Kadhi nyime ogai mar doho Martha Koome kod jalupne Philomena Mwilu goro ng'ur ni apise mochung' kar kendgi odonjore kod doho kendo rocho tije doho. Jotelo go loso e kinde nyasi moro Mombasa, kama gibiwo seyo ne duol marango sach jotij piny owacho SRC ni ok osetimo dwach jotich mag doho. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kagiloso Mombasa, ogai mar doho Martha Koome koro golo ywak ni apise mochung' kar kendgi sani donjore kendo rocho tije mag doho. Gino moko ni miyo tije mag doho ninde buya. Barua mar Ramogi TV chwe wang'e. Koome ywak ni apisi mar jaga budget oserem chwalo ne doho pesa wang' sa gino ma miyo tije mag doho sani yulo. Koome bende okoni mibadhi nitiere e pesa ma owinjore chwal ne bad migawo mar doho. Ka bende giseyo duol marango sara mar jotich piny owacho SRC. Due to bureaucratic bottlenecks and roadblocks erected by the controller of budget, the SRC has encroached on the JSC's mandate under Article 172(1)(b) of the Constitution, which is review and make recommendations on the conditions of service of the staff of the judiciary, falling outside remuneration and benefits for state officers. Jalupo gai mar doho Philomena Mwilu bendo koni pogrok mantere kinde doho kod apise mana Mwilu bendo koni pogrok mantere kinde doho kod apise mag sirkal medo manambe mo piny gedo mag ute mag doho kalore ne pesa ok chopi makare ne doho. There was a year when judiciary got zero budget allocation for the delays that we have seen, and on our part we acknowledge there was inadequate planning and management of multi-year projects. We cannot at any one moment try to say that the National Assembly, the Senate or Parliament in general has any right whatsoever to try and hold the judiciary to ransom on any matter. Magitimore mana thuolo machok bang' ka duol marango nengo mag modhi kod mauta EPRA bende ne odhi ataro kod chik mane ogol kod doho kendo keto e tim bech mauta mane okum kod doho kapod doho ne winjo bura mar chik mar omenda mar 2023. Philomena Mwilu to koni jopiny pod ni kod geno kuom doho kaluwore kod ng'eto mag buche. Kata kamano ywak nitiere ni nyaka sani SRC okose winjo ywak mar jotich mag doho. As the custodians of the social transformation promise of the Constitution envisages that we are to be the enablers for the realization of its aspirations. We are to utilize the law to effect positive social change. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kaodhi weche mag duond bura mar ODM